Yeah. Faith Ken. Wachako wach Nyota Fund to nadwa wacho wach mar ni waweuru gima kizungu wacho ni here says mani aparo ni jomoko kete ground mano pachi. It's not what is there. Koro Nyota Fund Joyce 20,000 en pesa maduong'. To Nyota Fund ichiwe 50,000. To the first phase ioro ni 20,000. Gimomi ok nyal mi pesa ni dichiel ko serikal assume nia. Wakaw example Joyce. Nyota Fund oko target vijende te. En vijende motimo form 4 and below. Milongo ni form 4 leavers. Iwinjo. Either timo form 4 ama kichope form 4. Ok jok manie university ama jok mo graduate. In that category. Koro thoth vijende gi miyudo ka makoko tiko form 4. I'm sure Joyce kata ine high school 20,000 mani kuongo mako unless no mini dhi chul fee. Ama baba umeri maybe ne kingi moro ko kanomi 20,000. But most of us were mako 20,000 kuwa secha kutich. Koro 20,000 en pesa maduong'. Do you know ni dala nitere ng'ama nyalo tiyo kata 5 years kapoko maka 10,000 lwete. Sani boda unlipa mdogo deposit you only need 20,000. Ti yuda piko ni ticha ko chulo musmus. So 20,000 en pesa maduong'. Gimomiyo ok nyal mi 50,000 dichiel ket sirikal asimnia. Samoro ko mi 50 pesa ni dhi chalo ni ng'eny ni kabisa. Inen. Koro ichake gi 20 kasto savings be kanoni 5 and then now you are given the remaining 20. Gima nadwa wacho bende ni nawinjo ko wacho ni jonyuol wa iwuondo gi mkate. An janyuol no kuonde gi mkate. Ok adhi bedo ka to adhi bash jodongo ni ok gipar. Inen. Gima timo no we create excuse ne vijende. Owacho ni vijende oko ka okura ni gionge fare. Vijende gi dong chiemo. Vijende gi dong nigi credit mar bedo online mar nyiewo bundles. Koro fare siling 30 siling 100 mar chopo dhi ka kipande gi kura onge. Sani e gwenge thoth ne Dr. Raymond Omolo kelo program ma ID I register for free. Nyaka photocopies mane ichulo 20 bob dala sani biro site gi birth certificate kitingo. Ti apply ni kanyo, ti go I picha kanyo, ti kao nono maonge chudo. Koro ken excuse ni onge pesa agiro tet pagwenge kendi lande prior gi chief lendo joduong' gweng' ichoko ji kumora chie. Koro Nyota en gi maber to nitie jok mose yude. Per ward imiyo ji 70. Ok nyal miye ji te. Per ward en ji 70. So it is nationwide in all the 149. Only what's the 149 wards nationwide. Koro 70 per ward. Kimiyo ji 70. To Nyota no ken man about the grant kende. Nitiere 20,000 mabedo trained to certified. Nitiere dalanga monge go bawo. To mano no soma kiludo to onge certificate. Koro gibedo trained further to gibedo certified mar timo gin. No ato nitiere ng'ato manigi salunde moro yawo. Magi mano soma mane lwete to onge certification. So you are trained timi certificate timi that exposure. Koro kikwa pingi mora. Inyalo bedo Nairobi kani 20,000 en pesa maduong'. Dala katanga manigi kibanda ng'ama dwa yawo kibanda ne moro mar alot. Only needs roughly 4,000 kende mondo chakgo. To ko mi 20,000 gimomo bok nyal mi godo ka in gi loan mar aslafal. Ka 500 ok nyal tiyo go maber maduok ni gimoro. 20,000 to ko chak medi dongono bedhi manalal gi pesa no eko. Koro at least prove niya inyalo bedo responsible gi pesa. Accountability mwa wacho cha. Mwa kwayo ni serikal obed accountable. Ema serikal be kwayo ni bed accountable. No mi ni ka 1,500 mar asla fund. To sandi do apply mondo mi 20,000. Inen to 1,500 cha okinyal account ni no de kanye mo okinyal duoke. Koro iduoke timi another phase mar koro mar Nyota program. Koro joma nyalo apply Nyota jok mane gi ng'ol gino migi nyaka 35 years. Kija 35 years to in gi ng'ol to in form 4 liver inyalo apply Nyota Fund. Timi Nyota Fund ino tibedo training mar 3 days and then now ntie training matek kendo kose mi pesa no for 2 months. Ti yudo pesa. Yeah. Just